Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongi mani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN. The best ahead of the rest. LTN. Luo Trending Nation. Yes, nyakura mogi machiegni kendo mapodi luongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopande inyenyo elela. Anpur gidenda ni marinacho marichieno jamone mbele chene meneno tombele emiyoko. Kawuono ni endi nyakura mogi we akunga ka uthuolo ni biago nuero kamana ahinya mar timo subscription. Aneno ku subscribe kacheche endo 1 at 40,000. Kaudaki achiel kende makofi kwako. Makofi. Ekendo makofi. Yeah, ipamo nikech you are the ones that who have made us reach where we are. Kawuono wan kachacha endo gi gik moko mabende iluongo wanyalo luongo gene downfalls mag upcoming artists, especially industry mar Luo entertainment, mano kora jawa gik moko ma upcoming artist temo ma on their side gineno ni ati maybe NG packaging or something, but the wrong way. Masamoro wegi gigope, samoro wegi kanyega giraj, samoro wegi kama fans orengo gi. Kawuono ne ane call gi otamo wang' mogo. Adwa ni kapok wadhi mbele wakungo winjane kako tamo wang' mogo wuoyo, in fact ambe na wuoyo. So inyalo konwa ni umari ka to uriambo ka to wacha diere, but it is just a general talk makata in bende inyalo wacho pachi gi kono no endo. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Baba. Ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopandi inyenyo elela. Gine mopandi inyenyo elela. Maler. Mia wach. Adembora ba. Bwana nitiere gimoro ka ji time to kober. Nitiere gimoro ka ji time to kober. Kwer bwana. Kae mikwere. Koko kwere LTN to ok bi kwer. No, jothumbe beduru serious. Jothumbe beduru serious. Ok giwer. Jothumbe matindo bed serious kabisa. To dongane ka jogi gola thum maber. Awuoyo gi jothum ma pod gocho ne dhano mok kal 20. Yani waiters apar, bong sasa yude ba kanyo, bong sasa ariyo mag club kod manager mar bar. Kori idong gi ji adi? To gi ng'at achiel ma piny otaro. Gi ng'at achiel ma en omera mera to orawa rawa. Gi jo stage ma piny olilo wacho ni oru piny e club. Gi jo stage. Koro mage joma wuoyo go. Koro you have to style up. Gitim ang'o? No, ok inyal bedo gi thumbe ariyo. Ok inyal bedo ni e album achiel. In gi thumbe 5 kata mana in gi thumbe 4.
To thumbe ang'wen gi adek iwero godo mond liete. Ai kata mana achiel iwero go jasiasa ma bende norem ma be niwere awera niwere ka ok inyise winjo ma be koro nokaw ne ka thum no kamano mondo at least kik nen picha moro marach ahinya ni oweyi gi thumino ni oweyi gi thumino. Thum jasiasa ni 2 years ago en gi 967 views 2 years. To ler buor idondo upcoming awinji. No ler makata koluong choko moro e gesa to ok inenori e posta iwacho ni thiri koluong choko moro amora michoko e gesa tibukori ni thiri ni indak inenori e ginene indak inenori e posta. Magi jothum ma kogolo thum moro achiel okasi gi simu ma nihero mielna gi thumano Were jothum mabiro marach. No pare ni ai gini nihero mielna gi thumano kisegolo thum in weri gi thum weri gi thum nihero miel kamit ji biro mielo ok igonwa simu nihero mari mielna gi thumano timna challenge timna challenge gi thumano mano gima sani jothum ok onego bed ni timo. Nitie ng'ama odonjo e thum ni tich onge but nitie ng'ama odonjo e thum ni tich onge en ng'ama kochopo sa 7 to onge ji oloro thum chon odhi kata kane inda gocho machiegni to odhi kuma inda goche ama kata kane odongo moro gocho machiegni to odhi kuma odongo goche imiye stage imiye crowd mosepong' imiye jomosechoki koro owernegi en mare otame choko koro obiro koni. No onego wabed serious. I upcoming artist man gi thum achiel moyit be mana mowinjore be mana mo trend mang'ane gi namiel mani golo tipo ka Leonard moro omielo ni pat mamit ni golo moro ipo kata ka simba bugo moro orado gi mari moro ni golo moro ipo kata ka adek tatu ng'ama nyalo wuondi ni it to kiit en adek tatu mielo moro amora koro en to nyakitang'ne ikodi adek tatu teka ni wer en teka ni wer en omielo ni mari koro adek tatu to kik wakwan koro koro ni adek tatu Mombasa na Mchumbi en kik wakwan iwinjo wagolo adek adek tatu to kik en to komiel ni mit en omiel ni golo en omiel ni golo aya koro ka in gi thum kigolo thumi moro achiel koro igolo mari moro ok onyiso ni koro ifit kuma jothum fit iwinjo ok ochoni koluongo rambe moro agesa to nyaka ibedi no mana adier ok ochoni koluongo rambe moro agesa to nyaka ibedi ok ochuno ni nyaka irwak lewni ma indage ni rwako ok ochuno nyaka irwak siji wuoche moko manus giluongo nang'o mong'adegi weche moko mong'adego mong'ad ma betinde jojae maneno kode ok ochuno ni nyaka irwak mago. Ng'at moro amora morwako law gine morwako wuoche mong'adi morwako wuoche mong'adi to ni ajawa mano ng'e ni oseyudo dayo mano ng'e ni be noseyudo dayo
we get a real level no. We get real level no. Gima konge kwayo en niya. Kella woche mong'adi. Kelna weche moko maneno ka go inda godongo gine ka. Ni bebu nataka hiyo. Ni nataka hiyo. Niyo ni koro. I begin getting more we go eat song chon. We go eat song chon jodalawa. Waya ni ero ni golo thum. Lakini we go eat song chon. We go eat song chon. Eat song no eteko ni makise mabeyo ngima wa gin jogo ma wahero kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, ingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, riekowa ni ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata ywanwa uno e nambawa ma en 07191927274. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moramora ni mar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku, kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth, tudri kodwa e nembniwa magin 071923274. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Koro. We go eat song chon. Jogo we go eat song chon. We go eat song chon. Ka koro samoro in gi thumbe adek. Achiel moita, achiel ni. Mano koro nyiso ni in gi thum achiel. Samoro ni dhi gocho kata mana sori. Kuma wiji pod nindo. Pod dwa kionjo. Mano tiwore jo sori bara. No, samoro ni dhi gocho kata mana usenge. Kuma wiji pod nindo. Pod wore jo usenge. Ya buwana, mana ngumi kono jo usenge gi jo sori no. Dongine jok ma pod dwaro kionjo. Koro josindo josindo be samoro kata mana josindo. Manyiso josindo be rwake list mag wich mang'ich. Wich ma pod paro kionjo. Nuona jok ma no kapok wadhi mbele. Nuona jok ma wigi ng'ich. Josindo. Jok ma wigi paro kionjo gin josindo. Pachi paro kionjo koso ng'ich. Ngene loko statement. Jogi paro kionjo koso wigi ng'ich. Dong wich mang'ich ne ma paro kionjo. Josindo. Josindo. Jo uhanya. Jo usenge. Luanda Kotieno. Jo Luanda Kotieno to penjo ni ya. Be entie adier. To gineno posta. Jo wagusu. Mago. Josori magi wiye moko mang'ich madoro kionjo. Nyiso ni jo dho nam. Wach kari gino mako jo dho nam. Koro samoro kata nise nini, samoro kata nise go mari no sakionjo. Koro ka nise go mari no sakionjo, koro dong ochopo saa adi. Ochopo saa adek sami donjo cha. Ogedonj saa adek. Dongene upcoming onego bed ni donjo kata mana saa 12 ochak gomba kagiji. Upcoming sama onego bed ni donje. Saa 12 ochak gomba kagiji. Wach mani se golo thum achiel. Kigolo thum achiel pod in upcoming. Onego bed ni idonjo saa 12 ichak explain ne ji gimomiyo ni wach werno kamano mondo ang'o bed ne mamen. explain to me. Kumia explain ya nadhi studio gi pesa di to ja studio osanda manom nade mondo koka ayud thumbe ga. Kaso be ionjo negi matin mikane simu midwa golo. Kaito ionjo negi matin mikano
Mapok igolo. Ma kido pok otieko goloni. Ionge simu. Iwinjo. To gikoni ni omit idhi choga. idhi choga. Koro kisewacho kama imako fans. Koro kodhi wacho nyini ng'ama ber wuoyo gi ji. Koro fans wacho ni ng'ani ng'ama ok ochaji. Ng'ani ng'ama relative. Koro kata koth chwe to in mana gi dhano aboro. Koro problem maduong' wacho ni jogi go kionjo chon. Jogi go hit song chon. Gigo hit song chon, to hit song ni manogo nyaka samoro kionjo kuom joma ya e dho nam ma pachgi ng'ich. Ma pachgi ng'ich. Koro in hit song isego chon. Hit song isego irokni goye. Sa adek isenuo hit song didek. Nyiso ni wana wego hit song. Yani ka dhano adek odonjo tigo hit song. Dhano adek odonjo tigo hit song. Dhano adek odonjo tigo hit song mondo winj ni mondo ging'e ni in miwero thumno. Iwinjo. Koro nitie jothum moko ma kata ka gocho bathodi tidhi adhiya ichungi e gate kata olor mana gate mana tichung' achung' e dho gate kanyo. Tichika kosewero hit song nino. Kosewero hit song neno. Dong iwuok kidok nindo nikech onge gimirito. En achiel. En achiel. Koro mano gima atemo wacho, ok nawuoyo marach, but atemo wacho. To jogi boningo ng'ad gate? Jok mage? To upcoming ok onego bed ni ng'ado gate. Once ni ok inyal chopo dhano 50. Mano iwe imanyo kisran kuom promoter. Koro gino onego ji onego donji gang'o? No, gin onego bed ni kata inya wach ni bwana Predator. Nitie gik mang'eny inya donjgo. Predator derong 50. Bamba mar 20 inya kanyo tidonjo. Nitie gik moko mang'eny minyalo donjgo bwana. Ayudo gik mang'eny. Manyiso ni ok onego wach ni ji ok onego bed fixed gi pesa gi kong'o kende. Onego bed kata ni umari gocho e gesa donjo en bamba mar 20. En bamba mar 20 nikech nitie jothum moko ma kata wach ni bwana nikech nitie jothum moko ma kata wach mana niya idonjo nono. To kidonjo iye kanyo pod ichako imiyi 1,000 pod iyi ok bi. Nikidonjo tichako ichuli. Ji pod opong'. Gin gi tim moro ma ok gine ja pesa. Upcoming go. Gin gi tim moro mar oneno kata mana Oscar Magige moro donjo. Owinjo go nyani ichogo Oscar Magige. Koro bing ni nochoge to Oscar wacho ni we arao. Oseloso we dak achiel. Sechego wend Oscar koro hinye wendi biro hinya. We amako waya godhiambo. Awero wuod vide. Seche ging'eno omako waya godhiambo to en gotieno. Wendi miyo waya ng'ola. Wendi aya obukre ni ani ji penje wende. Ni ji penje wende. Kuom ji penje wende mana za mine na 1,000. No, they have to style up. Ji penje wend wuoda wasi. Koro kata ko penje ni ng'ama osepenjo wendi. Koro kata ko make mochwade maber penje ni ya umanyi no penjo wendi. Dong konyal explain. Onge gima lit niya. Igo thum achiel idwa ni wuoth gi dem ni kumoro amora. Dem ni neno kaka isuyo. Openji niya. Openji ni mbona wadonjo kuja. Wacho niya. Koro imaka pile gi koth. Okay, babe, so unajua environment ya huku ni mbaya. Kale dem ni wacha utaki chunyi ni ya. Dem ni feel tu ni bana I'm dating the wrong person. Onega date jotu mapunga kodongo ginda gini koro chai. Ini pani loso era kare medo ketho. Dem ni gombo kuma ji pong'e. Kuma ji bire. Kuma nyalo ok no mana dier. Koro king'eni in ok nyal miene gi ji 50 wezi gi dem ni ba.
apare gi winjo. Wedhi gide Gimitimo marach ni ok ikwanonwa kata mana ji 8 kende mane list mar upcoming. Ji 8 dong upcoming ong'ere gi ing'eri kuma intie, ing'ere ni ng'ato to pod an upcoming, iwinjo. Kaponi arambe ma Egetha kata ka ng'ato tho, to nyaka igoch mana ne Kokomo kata mana ne jotelo miya abe ketau kanyo, mano pod in upcoming. Ide migocho ni mondo ketie posta. Kaponi pod in migocho mondo ketie posta. Kaponi in pod idhi kuma ji goche mondo mi stage. Mano pod in upcoming nikech ionge source mang'eny. Manyiso ni pod kata kiwuotho kondele ka to ji 4 manya mosi pod onge, pod in upcoming. Nang'o? Ayie. Nang'o? Ayie. Upcoming aparo yudo point gi. Oyudo point. Upcoming ong'ere. Sign number 2 mar upcoming. Kiyudwa ng'e ni in upcoming. Kiyudwa ng'e ni in upcoming. To ng'i kata mana ka koro kisiki iketi mondo ichaki. Kuma ji oro kata launching moro koro in moketi. Launching in mitiyo kodi e chako. Launching koro in ineno oriwi gi joma dongo kare. In ineno mi mileage kare, in pod itin. Idwa ni chake sama jogo pod orech. Idwa ni chake sama joma dongo pod modho pi. Mano pod madho juice mondi. Manyiso ni in pod imanyo. Idwa ni chak negi. Sami gochore yudo ka mostly gochore kombe. Koro ang'i kodo jokaria. Zaman seche mana gocho cha bwana gini ne nono. Gide uwena diri kanyo jogo nena. Sama gocho uwena diri kanyo jogo nena. Iyudo ka ji gino niya. Marian kamane kaka uofa kodwa. Yani wane mono wachako un ka wasewer ma ji opong' koro tu wer. Kiyudo ng'e ni in upcoming be. Sami wer. Ikaso mana MC ni yaw kichwak ayaw, chwak thum. Ka MC ok otiyo gi wiye mondo obi ochwaki kende ni mikono ju. Mano pod in upcoming. Wer jogo biro chwaki. Wer jogo ng'eyo ka jogo biro chwaki. Mano in upcoming. To ka pori kono ji ni ero mak picha kuma ji opong'no. Ni ero maka picha kuma ji opong'o. Mano in upcoming. Kapo ni in kumoro amora ma intiere. In kumoro amora ni koro thum ywak. To mara ka thumo. To ibedo ni pesa ming'ade gate. Ing'ado 25,000 to ja sound dwaro 20. California dwaro 20. Nyiso ni dong abich. Nyiso ni dong abich. Abich ni. Be jotugo be. Jotugo be pok imiye. Mano you have to do something. Ka en jathum mano pod in upcoming. Sound chamo mang'eny molo michamo. Ka en jathum ma pod liedo gi 300. 300 mano pod in upcoming. Kari liedo pesa dia ke chanta liedo gi 50. No mano in lakini nitiere jathum moseito nego men liedo gi 500 kadhi mbele. Mano koko igolo ne pimples koro ta disco la kanene. Jathum liedo gi 500 and above. Ing'eni tinde jathum moro amora dhi ka bolo baseball. Koro ing'eni pogo ng'ama oyiti gi ng'ama pod pok oyite. Koro bolo Kenya de tamayen go ni ng'ani osehit. No, nikech jathum te dhi ka bolo. Kuom ing'eni wuondi ni iromri gi ng'ane. Ji te dhi ka bolo. Ji te dhi ka bolo. Koro nyawuondi ni yamo kare anani rate achiel. Bolo beriek material motweng'o go nego endo ke motweng' nego simi temo be ok otweng' nego mari te ok otweng' iwacho ni mari biro ka
gemuru cotton mono rep. ong'ei okawuono badhe okawuondi Di bolo ajeri ba oberi ni miauru cotton mono rep cha. To ni kata kumbe ni pok okalo kata mana awasi ni tisebukori ni thum juoki thum pok okalo kata awasi apke ming'ati dhi matek kwa thum pok okalo kanye ya okiwuo thum pok okalo kata awasi to wacho ni thum ang'o an ng'e gik moko wacho to kawinji ani thum juoki thum pok okalo kata awasi thum juoki mabe kata kochopo girene kochopo samoro wuok kata no odhi Nairobi koro Nairobi kuma entiere ni jin ogocho Benelux to jokayole okia kata nogocho en Benelux lakini jokayole kia jokayole okia kata nogocho and from Benelux to Kayole is 20 bob en 20 bob kwari ngini dhier ni ado jathum ni mathum juoke ni mathum juoke to ogocho Benelux to jokayole okia ne karendo kare koro thum karogona eri thum karo kujuoke en ema pod ojuogo thum thum ok ojuoke pod ojuogo thum koro we manyo mileage kapo ni pod idhi kuma ng'ane gini gochi kuma jothum mose nitiere to osiki mi platform in sechego in kanye in sechego dongo nego bed ni ipango so to in e show ng'ato by the way mano to nyiso ni ng'ano upcoming no jothumbego koeri dak gi miye jogigo dak gi yor ga dak thum chunga to wach niya ni next time udhi umiel ng'ane gocho kuma kama dak jathum no kaw ga microphone to land ni soni manek by the way wach ni tich abijni Omari gocho Nyangus utem uchopo miele ogocho Nyangus ogocho Dandora Phase 4 club chiluongo nang'o cha Dallas ogocho Omari gocho jo Dallas joherana jomobiro kate utem uchopo miele utemu dhu miele Omari no be jathum wadwa Omari jathum wadwa mwagenorego dona ka omiya miel teji wer mabe kidwa budho tikono MC ni bwana gol jieno gol nyieno oko samoro idhi yudo jomochoki koro goni koko jomomer goni koko koro in ing'eni koro in sawa ni inyariwo stage gi jomadongo kamera koro maki kata simbi koro ore simbi chwakore mero kidwa weyo mara in koro ing'eni ng'ano to nochul kanyo mondo ti koro in to koro idhi itiyone nono itiyone nono koro ipano heri kare tich mono onego bed nochulo kata mana ng'ato tim tiyone in koro itiyo nono mara ni omi mileage wer maduog puodhni ni en wadwa duoko industry wer mani kitieko to koro gini aduoko jatelo mano MC wuoyo mondo kik itamri tiyo gi wiyi ni mano ok kari ni duoko jatelo koro kisetieko mano tigine ing'a mokuodho ne mochako koniro ero maka gi simbi maler cha ani olani imake gi simbi maler ma jothum walo bwana apani ng'atisto in fact chieng' moro ne markup coming igo kastembe ng'ato idhi kete e gine e wall-ni kastembe jomoko migoyo idhi kete e wall-ni ni ne in gi gini yani mondo ne ni ne in gi gini aya kisego kamano kaso koro gimarach mogik ni chieng' moro emotiyo godo nodhi limo Dongo Swag ka gocho e Gesa to embe en gi show ne Nyangus to mane gimotiyogo ni jo Nyangus tonight
Ni nyangu iya we kam. To ka ibiro gi jogo dongo ing'eyo mano nyiso ni kata jathum machielo chichayo ichoko jogo dongo idhi go nyangus idhi go nyangus. Bwana udhi matek bwana. Ai be ok onyiso niya gima koro dhi mora ni jok mane iketo to nopong' lakini live to koro dhi otami dhi nyangus. Live odhi otami dhi nyangus ma in koro ok idhi live. Nikech igochone kombe to kom bocha jo anglo mera kati wer ma pieri wuok pi kom ok miel. Ma kom ok miel baba. Koro bwana thum go tek bwana. Thum go tek osiepna. Upcoming odhi mos. No, upcoming odhi mos. Chaka in ki accept gochne soda. Donj gi soda. Onge kama ok bi yware gi promote. Promote kata kilo 10,000 no. Mano mari. Goch gi data. Goch gi credit mar 20 bob. Wachini Omari Nash gocho jiweke kiingilio ni credit ya 20 bob. Well, okni kinde ma ji duogo dala December ni. Koro yudo ka ng'ato osego thum moko ariyo. Nairobi tour. Mombasa tour. Koro iwacho ni ng'ano. Tour gi thumbe ariyo. Tour gi thumbe ariyo makata yawa. Mombasa County dwa wuotho gi thumbe ariyo. Thumbe ariyo mide uso go Mombasa County ni Mombasa tour. Nairobi tour. Ai no kwergi ni ani tinde upcoming be kizo no chak ni thumbe. Oneno ni tekne. Tange miye crowd to onge gimodhi wero. Tange miye crowd kata ka koreri iwene mondo at least kik wang'o one marach ni ani yawa. Biro kuma jathum ni gocho to otama. Ki miye be onge siji keyboard keyboard mane siji modwaro. Gima bende wiyo wil moke kwara upcoming kwa tieko gini. Upcoming owach ni yawa en arambe waketo chance mar thum achiel. Koro kwa keto chance mar thum achiel ionjnwa onje hit song ni ma ji ong'eyo no. Mera upcoming kore kadwa koni ni kare en gi thumbe ma kore kodwa chako moro ma anawo nyadenge kawuono andiko ngolona abiro gi banjo kare wacho ni bas aring pa osewer kaso ko ing'eni pok awero wenda mar Japito cha to yawa wewe Japito cha kende ma Japito owero wenda Japito koro komi thuolo waga min go sure minyalo ng'ado gobiet kata ka koro wuok weche ku compost no athume wendiko wer ni yani ko kidwa chako wer no manyien kasi kende samo ndiko wer no to japiano be oyudo japiano mar jathum maduong' monosewe wach mar wera loko koro ero mbis lok waya ero mbis lok waya oyudo jower mawer Kenya sani jo keyboard mawer Kenya sani Amerigo ne tiluong to dir kandir seche wer gi tawel Apgabe gi tawel mado apame makoro dhi ahinya yawa ni en gi tawel to pete to pong'o lwete te bana apame dhi matek ni gi jacket leather japame dhi matek magonge bwa apame gibonza maginindo go kechi to kiwuot amo yawa gibonza to unindo kechi gibonza udak gibonza iseneno jathum bonzo chung' ng'eng bonzo be manyo jo pesa koro giwang'e mang' nyamiye miyo dogo ot bonza to kino jaongeng'one jaongeng'o wang'e ng'o pi mawacho ni nyama to kare koro itimo nang'o bwana itimo ne upcoming marach no bana onge aji ibed gi bongsa to bongsa ni udenyo go ma iseneno bonza kende in iler gi bonza kapok igo boss ne bonza kende iler go ikoni amage tanyakoyo nikech bonza king'iyo maber to oluo law morwako jaked apiko
kech be kae ikia ka ochimo karang'o mogi dhoge otuo le odhigo nang'o ni buong sa nang'o le ok mang koyudo ng'ane adhi sinyo si moro mamer ok mang ting'e chwade piny ni Bonza koneno ng'ato ng'ato kabiro e stage komiyo lwete eno ng'ato ng'ato gini mano ja pesa at least ako kete gimoro e box bwana in idwa miya wuone upcoming mok ber no do mago reality mago gima die Bonza denye magari tango ne mana chingle mar siling 10 oseyaro lwete kendi gini idwa miel gi jathum wanao kati gol ma 50 ahinya gi jathum au kogoli igolo mana jaborongi ino kogoli to kibiro miyo jathum pesa to en ok imiye ogawi kiwang' yani oya bro kwane yani wano kwa chiem Bonza michake miyo kamera to Bonza mara upcoming later man yani ya pok gichopo to gikasre bwana to machielo ok nyal mi ibed gi bong sa bwana kawuono to kwe lakini adier ma Nyasaye tien gi thum achiel idha piko pok iromo haya mtoka adier ma Nyasaye upcoming to timo manager nade to en monego bed ni o convince jobani onyalo gocho en monego bed owuotha ne an umari nas an magolo thum ma kama ing'eni ok kone no dhisi ikone ni onjane japeto bendi winjo ka luongi winjo to winjo omere ine miwero gino mere thum nasewinjo thum nasewinjo ine miwero koro ine miyo manager tich matek to YouTube be wende nitie abich idwa ni omany tich to koro gimomiyo manager be ok dhi yudo tich manager be wuotho gi simu ma speaker ne otimo buru goli kikerne ni manager kende wuotho gi tiende are kayole sisi nyaka go mongo manager donjo to kwongo kwayo ni mnisaidie na maji ya kunywa mimi nani mimi ndo nafanya na jathum no kende ma jogo kia bwana hapa ni gino romo gi bwana but one wasenyiso they have to change mara kawuoni wuoyo bwana mi wacho kizungu sawa LTN Luo Trending Nation Mopandi inyenyo elela Yakore mogapa ni iwinjo kanyo talk wage otamu and you as loyal fan mar LTN ere kaka inene nade gi kono ere kaka iwinje gimo wacho ne ang'o mwawacho marach minyalo wacho na loki ingeni LTN kaendi ene platform achiel ma bende omiyo ji freedom especially our fans mondo participate inyalo chiwo comment kata inyalo gocho one on one kata maybe sama one live kama endi be inyalo react inena mane kaka wan watime LTN kaendi med kete mana ka wabiro bedo kwa wapuonjo ji e gik mopogore opogore being ni sani koro wase attain 40k ngeni wacho ni live begin at 40 and sani kaka koro wase donjo 40 nyiso ni koro ngima LTN chakore gi kawuono ngima mar LTN chakore gi kawuono so we'll be talking about family life politics and several things. It's not only a jawa. One, wawacho kaka en, wawacho gimanitie, maonge gimemede. Iwinjo mane momiyo poli luonga ni Umari the Truth Matter. Sani koro ibiro chako neno jok moko mopogore opogore wan kachacha endo gi
Ojuang Jaoma Bay. Like people are so many, you know. And mondo mi wachokumo chopeni and because of teamwork. Yeah, jok mani talk camera, you know, kaka sani director nani talk camera kaendi. Omakuma very stable. I thank them and I thank you all. Meanwhile, amedu paro ni kachichane Friday. Is it Friday? No. Saturday. Saturday will be 12th. One kachichendo all soaps. All soaps kachilungo nango chendo. Ntire club moro. Bona niane LTN kanyo. Chekane. There a channel mara LTN kanyo. The channel kanyo. Kisa de. No, yes, they post you post be post boy ilunge ni chak de mal your pin matina do so manyeng no mikalo ilunge ni en gimalo kanyo en mokong ni Embute Club yudore Lucky Sama. Embute Club ni Lucky Sama wan kaeche indogi Zaki Jaimbo kod Sam. Yeah, what the host show kanyo mabende entrance and mana drinks yu mokalo. Mano on 12th odhi bedo kanyo Saturday. Then Saturday machielo cha no Friday one kabunde ilungo ni Bokech Calls. Ken ilungo ni Bokech chango. Emvende ena timeline mar LTN ka indi koponi atidwa ng'iyo kaka watimo. LTN like kaka YouTube kaka los idhi yudo home, idhi yudo videos, idhi yudo short, idhi yudo live, idhi yudo podcast, playlist, kasto post. Koro nitie gik ma waketo kar post kanyo. Koro inyalo ng'iyo mago kumoting'o posters, ndiko and the rest iketo gi line mar post kanyo. Nikech one mostly one YouTube, sawa. So sometimes we may be dominant on Facebook or TikTok or any place, but when you come to YouTube, you'll get everything that you need. You know, a package. Ilungo ni all under one roof. So medketi manakanyo mapod NLTN Luo Trending Nation kuma mopande inyenyo lela. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete kata wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN, Luo Trending Nation. Anilungani Bilha Anyango, social media kucha ungea kaka Aluo be Bilha. An gima nyalo kwayo jo kanyanam wa medru neno Luo Trending Nation LTN TV. Mae mawacho adiera Omari Nash kelo nwa gik moko miwacho gadiera. To kobet ni koso woko kacha to wadhi ng'e adiera ni to kochopo kuomwa wanto wadhi mana medo ke. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Jaluo en janyadhi, to kanyadhi romo gi class to nyinga chiel ema waparo. MC Suits Creation.
Watwango sude mamiyo dhano loko wigi karango chien, sude magichuo kod joma mine, African wears kata kaftanas, fancy dresses, kaunda suits, celebrity outfits, weddings and rural show outfits, fashion designs, corporate or staff uniforms, ready-made suits, custom wears and assorted tailoring. Neler mathoth limbui marwa mar Instagram at mcdbogo, TikTok at mcsuits, Facebook at mcsuits creation. Kata orno kwayo Maria namba wa mar WhatsApp maen 07 10 3 7 7 kata 07 24 804 183. MC Suits Creation, quality and good service is our priority. Oteni ukelni kod LTN, Luo Trending Nation, Mopandi Inyenyo Elela.